Mara dek mane Fredo penji. Ema bire, weche mag orak, ni achudhe mayudo rak. Watemo kaka wanyalo kwalando tije. Tilando ni nitie tije mag youth, nitie tije mag women, nitie tije mamoko. To aina dieri ni nitie ji mabroka e diere ka. Ineno. Kokel kambi ni mar youth oyudo tich. To broka cha biro to ene moka okawo tijno nikech ongiso youth cha ni to idhi yudo pesa kure mar nidhi timo go tijni. Koro we adhi atim ni tijni mondo ane mobio chula ana mi gimoro matin. Gima wasepango ni mondo watim en ni mondo waket fund moro ka gi bank. Wakete pesa kaka nyocha wamiyo jo apiko pesa. Wamiyo jo apiko 40 million shillings mondo gikonyre go nyocha wamiyo gi. Nyocha watieko miyo gi last week. So wadwa ni mondo waket pesa moro ka mar orak. Maka youth oyudo rak to kochandre. Odhi e bengi to kawo pesa wacha. To tiyogo to kichule through bank no to bank ngado pesa no. Mane gima watemo mondo watim gi trade fund mwakete budget higani. Erokamano. We mi Jay Bonyo thuolo mar penjo mare to kapoko penjo mare. Nyocha waneno kotim lokruok e assembly ang'eyo ni magi bede ariyo mag sirikal ma doctrine mar separation of powers moro ka moro nigi tije. Dibe ni Governor Gladys Wanga ne nigi lwete e lokruok manyo otim e assembly ma Homa Bay. Mani dwa na duok sani? Kiyie Governor. No, members mag county assembly nyocha nigi winjruok. Kaluwore ni tich ing'eni ji tiyo kanyakla ka giwinjore. To kochopo kamoro ma kata winjruok ok obedo maber, inyalo wach ni koro watim nang'o kae. Mae ma nyocha otimore, momiyo nyocha wawinjore gi speaker ni kar mondo wabed gi koko gi tulo ni golo ji keti mang'o to owuogi mondo wane kaka onyalo serve in another capacity. Yavio Jay kasi na Jay poko ka Governor diponi nekitwa neno ka county speaker ni ogole to kendo nitie lemo michaki mie diponi nitie lemo mochako mie diponi ma en achiel kuom temo iko tielo nekech ing'eyo ni kaka wantiere samoro ka dhiang' olali e gweng' Governor tu ing'eyo ni ka koro weg dhiang' manye to samoro iyudo ka inyalo beni temo iko tielo diponi gini en achiel kuom temo iko tielo mondo mi samoro gik ma nyalo beni nitiere ka kik bi ng'ere nikech sama wacho kowuok moler ne jopiny to jopiny penjore penjo mang'eny ma samoro duoko tamore. Adwa mana lero niya, ing'eni members of county assembly gi speaker, although en arm machielo mar government, to an overall head mar government ma Homa Bay, mano include nyaka assembly, although gin independent on their own. Winjruok nyaka bedie kind members gi speaker mondo tich obed maber. Nyaka gibed gi goodwill mar winjruok. Ineno, nyalo bedo kata ni makosa moro malich, nyalo bedo kata ni onge, lakini winjruok. Yani nyalo mana bedo jatelo of the house ka members oyie gi wachno. Koro kane members owacho ni ne waneno ni mondo wan gi gap cha. So ne giwacho gin giwegi ni koso speaker nyalo yudo kama speaker manyien tiye nyalo yudo kama chielo mondo assembly obed gi cohesion. Mane momi ambe nanyiso gini aonge tabu. Speaker osebedo very straight, ose support the government, wase wuotho kanyakla ever since. Koro nowacho ni no, ku wacho kamano, you can get somebody else obed speaker. So speaker ne, because onge makosa manotimo manu uwachone, ni anyalo kawe moda kete on the executive side. Because the government is one place. Governor, bing'e ni nitiere bura moro ma